Komiti ma ochung' ne rango chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo timo e gwenge mag Nyanza oyango ni thoth dongruoge ma sirkal timo e kaunti ma Homa Bay gedo maggi osechopo e atamalo 80 kendo ibiyawgi ayanga dwe mar adek higa manyien mondo jopiny ochak winjo bergi. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Aliabich lero, komiti no bende okoni sirkal tiyo gi omenda ma ok tin ne bilion 15 e chenro mag dongruok ma opogore e kaunti no. Ne ochako chenro mag dongruok mopogore e kaunti ma Homa Bay magedo magi dhi nyime gidwaro maneno ni dongruok ma sirkal timo e gwenge mamoko bende ochopo e kaunti ni mar bero ngima jopiny. Moko kuom chenro mag dongruok ma kamago oting'o gedo mar orofa mar adhai e mbalariany ma Tom Mboya momonyo bilion 1.2 kendo oting'o klese mag jopuonje kod apise mamoko, gedo mag ute ma nengogi oyueyo, bero paya manitie e boma ma Homa Bay, gedo mar chiro mar rech manyasani e dho wath ma Koginga ma omonyo milion 345. Jodito mag sirkal ka otelnegi gi direkta mochung'ne chenro mag dongruok ma piny owacho timo e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya Silvans Osele manotimo limbe chenrogo okoni sirkal tiyo kod madirom bilion 15 e chenro ma kamago kendo thothgi biro tieki kochopo dwe mar adek higa manyien. Dealing with a total of approximately 15 billion ongoing projects, which all of them are actually above 80% save for the road projects. Affordable housing project is 227 million. 2 individuals have already paid for their units and some have done the bookings. The Paya in Homa Bay is at 72%. The fish market is at 89%. Tom Mboya University is at 90%. And that's why we said we are anticipating that the Homa Bay County residents by around March will be having several keys handed to them by the national government. E gwenge mag Suba ma jopiny osebedo ka neno pek e weche mag wuoth, bende sirkal dhi nyime kod chenro mar gero apeyni madongo mabiro konyo jopiny e alworano. Apaya go ting'o mano mawuok Mbita to dhi Magunga kendo chwe nyaka Sori mabor mare romo kilomita 74 kod mano mar Rusinga Ring Road magedo magi dhi nyime. The Rusinga Ring Road and the progress is commendable. We have already achieved it. Rusinga Ring Road is in 3 packages. There's a package for 3 kilometers. So far, they have already done 2.3 kilometers. And according to the timelines that they were given, they are supposed to finish that section by 30th of January. And we have verified and can confidently confirm that that section will be handed over by January 30th. So then we have another section of package 2 and package 3. Each is 8 kilometers. Substantially, they are also at 69%, and the other one is at 60%. Mbita, Sindo, Magunga, Kiabuya, Sori, a stretch of 74 kilometers. A mega project covering 3 sub-counties. We have got the Suba North, Suba South, and part of the Sori, which is in Nyatike sub-county. Komisona ma Homa Bay Moses Lilan wacho ni chenro mag dongruok mopogore ma sirkal mamalo timo e kaunti ni thothgi gedo magi dhi e yo mowinjore kendo idhi tiegi mapiyo mondo jopiny ochak winjo bergi kane onyiso wegorak matimo tijego mondo kik yule tich. Many or all the programs that have been initiated in Homa Bay, be they water projects, infrastructure projects, road projects, I can confirm that they are all on schedule. They are within the time and the cost that was envisaged. Of course, apart from a few that we had isolated today for status verification. All the contractors who have been awarded contracts, by the national government in Homa Bay, they have to work to the best that they can and to deliver quality works. Aliabich, Ramogi TV, Homa Bay.